Keteremo gi TV kendo dhene mbele gi weche manyien ni chenro mar ik moro ne orochore gweng' mag Ishugu e kaunti ma Kirinyaga tok tulo muoche seche ma jadolo mane tayo liendno ne otamo josiasa twak gi oganda. Jadolo no yango ni ne otamo jood bura ma kaunti ma Kirinyaga Jane Njeri Maina, seneta ma Kirinyaga James Kamau kod MCA ma Baragoi David Lose kinde ikno. Johera mag jotelo go ne odagi yie kod wachno kendo ne gichwalo liet e altar. Kendo gichuno jadolo no mar kanisa Full Gospel mondo mi owuogi. Ne ochuno jadolo mar Anglican mondo ma koro kaw thuolo no mar tayo nyasi no mar hiko ringre nyithindo adek ma yande owito ngimagi e masira mar apaya. Because let me answer you fair and fair. Because this is a burial ceremony, not a political marriage. You will do that. Bishop kwena si okava. Nario horo washa. Nandona gwetondo. Listen to me, please. Not contention, please. Thank you. We came here to preach the gospel. Hapa tuongei sha inafanya kazi ama ifanyi. Atuongei kama barabara zinajengwa ama zijengwi. Because if we start doing that, hawa watu ambao wamefiwa, ambao wanaomboleza na wanalia, na ndio wamefanya tu hapa. Sisi kama viongozi lazima tuzungumze.